mano mabu wuoyo wachno to kendo en kansa ma inya yude yo mayot to kendo inya yude yo matek to gi kaka ngima masani thothwa okwa machiegni gi nyithindwa matindo tindo nikech kansa ni mako nyithindo ma higigi kar 5 kadok piny matin sana nyaka higni 15 bang' higni 15 kanyo otek mondo oyude thothne e ngima wa sani tich omako ji dwero omako ji koro miyo kata kin gi nyathi iyudo ni nyithindo mang'eny ma wan go ma pod tindo marawere mine gi wuone gi gin housemate jok ma konyowa go nikech waonge gi sa koro miyo inyalo ni pod pinywa makoni ni wayudo kansa ni kosedhi mabor to pinje maoko kaka pinje mag Ulaya kocho kansa ni yudo kaka okachakore kendo nyithindo mang'eny ichangoga kora kae pod wanyalo chango nyithindo moko erokamano mana kaka iwinjo no nyakwara Mugi Ajwang' en Dr. Primus Ochieng, kansa mar nyithindo, kansa mar nyarogno, tok mar jomadongo mag nyithindo. Gima odwa miyo wageno ni thoth nyithindo mayudo kod kansa ni e seche machon kothiedh maber to chango kendo dhi nyime kod ngimagi e yo makare. Kaeto kama daktari odwa chako gaja godo ni yude yot kendo yude bende tek. Tiende ni daktari temo nyisowa ang'o ka kamoro amora mantiere nyakwara Mugi Ajwang' kwa ibede piny ichike iti ni to kansa mar nyithindo mar nyiroke mag nyithindo ni en ang'o makele kata ang'o momiyo opogore kod mano mar jomadongo. Daktari wachaka kod nyiroke gin nyiroke. Eko nyiroke en fuondi dhano ma ok nyal dak kionge nyaroki ok ti maber kendo nyarao king'iyo kata me picha mwaketo ni ene mogolo chafu tete manie del to kete lachni to wuok oko embe momiyo kata mana chumbi ma dendi bede marom obedo ma onego bed ni ka en kaka sodium onego bed level makama nyarogne makonyo embe momiyo pi ma dendwa kata kimodho lita 100 sani okang' ni bedango dendi ok bi kuot ibo bedo mna kaka in pile ene mogolo pi ma excess ge dendi omiyo jok ma nyarok gi ok ti bedo ga kang'o gi kuot nyarogno be makendo kelo remo maka nyarok gi ok ti nyado ka rembi dok omiyo jok kaka jok man nigi tuoche mag nyarogno gi inya tim nade giyudo ka remb gi doga piny seche te imedo gi remo koro nyarogno en fuond dhano ma lich kabisa to ne wan gi nyarogno ariyo miyo kata ka chielo kethore machielo pod nya tiyo ndo ka e joma dongo ka nyarok ni okethore nya tim ni gimiluongo ni transplant inya gol ni nyarok kuom machielo to mari marach ni golo tiketo ni kendo mar ng'ato machielo mibed ga achiel to ng'ato bed ga achiel nyarok nya tiyo ga achiel to Nyasaye nomiyo gi gin ariyo koro kwata kuon nyithindo mane tichne omiyo ka obedo ni koro koti mako bedo gi kansa mane kaka koro shida chako bedo nyiroke to gin nyiroke jomadongo kawuono waketo maino kuom nyiroke nyithindo. Daktari ochako gi statement kata wach ma bende onego bed ni wakawo kod pek madwarore ni thothne sani jonyuol odich jonyuol onge thuolo mar ng'iyo ni to nyithindgi chal nade ne jogo makonyo wa yudi ema wawene nyithindo tiyudo ka samoro kidieny mar kansa ni nyalo fwenye to chon ka po nono ni ne janyuol chiegni kod nyithindo to nikech tinde ji odich ji bor ahinya kod nyithindo iyudo ka iweye modhi ahinya. Daktari wantiere kod picha ka manyiso nyiroke mana kaka entiere kuom jomadongo e kaka entiere kuom jomatindo. Imulonwa kacha ni e pinje maoko yude nyalo bedo matek to yude nyalo bedo mayot to gima ber ni ko yude chon ti nyalo thiedhe. Waduoga ne pacho ka e gwengewa mag Kaluo mulnwa kansa ni kuom nyithindwa mantiere bo higni 5 e Kenya ka akata waridore piny nyaka e gwengewa mag Kaluo. Koro thoth kansa ni obiro ga ni ka nyarogno mar nyathi ochako bedo maduong' to obedo ka i nyathi chako bedo nokuot e dend dhano nyarogno mar nyathi duong' moingo size ma nyathi kuom nyithindo nyarogno dongo kabisa kaka ineno gino koro ka nyarogno oyudo gi kansa ochako dongo mos ochako dongo koro nyathi iye chako kuot thoth nyithindo gibo biro ni ino ka nyathini iye kuot haraka to samoro nyathi ok ywag nyathi be tuga tino mna ka iye kuot to kimulo iye no tiwinjo gimang'o gimoro ka pek ka en koracham ilo ni koracham ko nitie gimoro mukuot ma otegno kimilo korachich ka en koracham kende do ka korachich opogore kata beto kuot to ok winj ka nitie gimo otegno iye kanyo kuom nyithindo matin kabisa nyado ni nyabedo kata ni en nyarogno ariyogo omako te to thothne omako achiel kako dhi mbele kako kuot onya chako kelo rem kendo ka nyathi koro chako kelo bedo gi rem samo nyathi ywaka to ng'e gi nyathi ywaka nyathi mako iye nyithindo ok nya nyiso ga sida gi
Kaka omedore inya chako neno ka lach nyathi bedo gi remo, gik machalo remo, gik ma rotenge machalo remo. Nikech nyithindo layoga e napkin. Koro napkin king'iyo tineno ka napkin ni opogore. Ok en mar yelo malach ma kawaida, obedo gi remo. Kaka gino dhi mbele, nyathi koro chako bedo ng'ama tuo. Nyathi bedo ma dende koro ol, onyosore, samoro bedo gi temperature, nyapa ni en ga malaria, pidhe malaria, ok gine. Aeto kendo nyathi koro dende chako rumo kaka odhi mbele. Thoth kansa ni nyalo ae nyarogno kanyo modhi oboe mar nyathi. Nyathi chako bedo gi sida mar yweyo. Koro sano kosechopo kanyo to en ni mano koro osebet kabisa. Onya dhi mocham dend nyathi ma nyathi bed ma dendo rumo kabisa, modher kabisa. Koro thoth pinywa kae, thoth nyithindo wayudo ka ikelo ka koro gino se wuok kama nochakorego e nyarogno modhi nyaka oboyo. Kata samoro dhi nyaka e choke, ochako ketho nyarogno kabisa. Pogruok mar kansa ni to kiketho nyarogno mar ng'ama duong' en ni nyithindo tiendegi okuot, dendgi okuot, na iye no kende makuot. Emomiyo thoth ji samoro ok nya paro ni nyathi nigi tuo ma kata bedo chalo ni kansa. Nikech nitie gik mang'eny manya kuod nyithindo ka iyudo ka nyithindo king'iyo dendgi, igi kuot ga duong' kendo moingo proportion mar wigi. To kaka gimedo dongo, iyudo ka wiye chako bedo matin. Sama onyuol cha wiye duong' to giye. Atino ka wiye chako dok matin to iye chako medre. Koro ka mama ok en kin kabisa, onyalo mis gima kamano. To thoth ji yudo gini sama iluoko nyathi. To iluoko nyathi kiketo sabun, sama ikelo sabun itero malo, itero piny, iolo pi, ikalo lweti e iye, inya winjo ka koni kata kineno pogore gi koma chielo. Iwinjo ka iwinjo gimoro ka bet pek e iye kanyo. Koro mago gik ma kineno onego nyathino ochek mondo oyud ni onya bedo gi tuo ni koso ok obed gi tuo ni. Nikech pok wang'eyo kabisa gima kelo tuo ni. Inya yude kuom nyithindo matin kabisa. Iyudo ni nyithindo manonyuol ka chalo ni nong'ol. Joma nyuol kong'ol nyalo yude kabisa molo jok moko nyuol kong'ol. To magi gin joma nyithindo matin kabisa. Thoth nyithindo gin nyithindo ma kawaida. Inya yudo kata ni onge family usebedo gi sida kamano. Nyathi en ma nyathi nonyuol anyuola maber, mabiro dongo maber, to gino chake. Kare momiyo ni wacho ni ka ber to onego bed ni jonyuol bedo machiegni gi nyithindo. Ing'iyo, iluoko nyathini in owuon. Samoro bende icheko acheka dend nyathi, nikech samoro nitiere gik moko matimore kuom nyathi ma ka ok imulo nyathi, ka ok ing'iyo nyathi to ok inyal fwenyo. Ma seche ma ifwenyo nyalo yudo kosedhi ahinya. Yena mondo mi aduoki chien Dr. Ochieng'. Pacho kae wachal nade, statistics mar kidieny mar kansa ni chal nade? Ka wawuok pacho kae kati watere nyaka e gwengewa mag Kaluo, gwengewa mag Nyanza, oyudore to pono no oyudore kwan chalo nade? Oyudore kuom kansa abich mar nyithindo en kansa mar namba 3. En kansa mar 3. Piny mangima te odhi kansa mar 4. Koro beto ng'eny to kendo kaka hospitende madongo kaka Kenyatta waneno gi mang'eny molo kaka hospitende matindo gi. Thoth gi ya oko kucho ka koro bet osenya. Thothne kata doko ni wachonwa ga ni pok ofweny gima kele malong'o. To nitiere ga gik ma ochich ga ni nyalo bedo ni nyalo keto nyathi mondo mi obed kod kidieny mar kansa. Debed ni owuok kuom genes mag jonyuol, debed ni nyalo bedo ang'o nikech uchich ga. Nitiere gik ma nyalo wach ni pointers ma nyalo miyo ng'ato bedo kata nyathi bedo kod thuolo mar yudo kansa ni. Nitie chich mo wabeto go ni ka nyathi onyuol ka wacho ni nyathi oran. Nitie nyithindo minya nyuol ma bath nyathi achiel duong' moingo bath nyathi komoro. Mana achiel makel kabisa. Mar 2 kendo wanene ka nyathi konyuol kata konyuole ka en nyako to kuor duong' ne kocha bedo madongo moingo kaka onego gibedi. Ka en nyathi ma dichuo kata ma wuoyi, iyudo ni kur duong' ne kocha nyalo bedo ni kor ma balls nitie piny cha opogore ma gin 2. Inya yudo kata ni kar lach wuok malo, kar iye to kuwuok kama nyime kalono. Koro kineno kuom nyithindo ma gik ma kama duong' gi nitie pogruok moingo pogruok, nyathi ma kamano nya bedo go gi tuono kabisa. Samoro inya yudo ka wi nyathi obedo ma opogore, ni wiye konchiel duong' moingo komachielo. Samoro bende nyithindo ma king'iyo wengegi tiyudo ka wengegi konchiel rachar to konchiel rateng'. Koro magi gin complication ma nyathi konyuol go. Nyithindo ma kamagi onego ng'ine nikech ginya bedo gi kansa ni yo mayot moingo nyithindo moko. Lakini gima duong' kabisa ni ma
nyithindo mang'eny kabisa onge gi gigi, gin gik ma nyithindo matin kabisa emiyo gi gik ma complication. Duoko wa mana kama ne wawacho chani sa asaya ma Nyasaye ogwedhi gi nyathi ng'e nyathi malong'o seche monyuole onyuole chang'e ane ni to dende chal nade, yo ka duong'ne chal nade, nitiere lokruok moro, nitiere pogruok moro mineno ka kawaida, to kapo nono inyalo fwenyo chon, moro daktari wacho ni inyalo yude chon, tinyalo yud kaka ithiedhe chon. Gika mwa gikeno na kwayo ni mondo mwakaw yoyo mana matin, ka waduogo to wabiro dhi nyime. Seche mwakaw yoyo ni orna ote e namba mar SMS ma en 2361 nono ka pono no nitiere kod penjo moro amora. Ka waduogo to wachako gi penjo to wadhi nyime gi chenro mondo mi aduok penjo mang'eny kaka nyalore, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. With Co-op Bank MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank. We are you. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pearls of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV eni od jower duto te. Machiegni kendo penjo laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kansa mar nyiroke kuom nyithindo. Iwinjo no ng'eny mokalo gwegewa makaluo en kansa namba 3 ma thoro mako nyithindo. To kang'eyo kwa nyalo fwenye chon bende wang'iyo ranyisi mane daktari pimonwa ka koso thoth ne wang'iyo ranyisi go kaka ranyisi mag tuoche mamoko kuom ranyisi ich makuot kuom nyithindo, del malal kuom nyithindo. Thoth ne wathoroga wacho ni en malnutrition kata en nok mar madini moromo e del. Ere kaka nyalo fwenyo ni ma atodwa pogore matin. Ok en nok mar madini. Daktari onyisowa kacha ni kineno lokruok e chwech mar nyathi ahinya
kor ka duongne, ka en nyathi manyako ineno ka nitiere lokruok moro, ka en nyathi ma wuoyi ineno ko pogore te matek mondo mi ine laktar. Daktari yiena mondo mi apenja ok ang'eyo kaka odhi bedo. To diere machon no kwa winjga ni nyithindo ninyuolo kod gik mopogore mang'eny kata tuoche mang'eny kaka kansa makoro wawuoyegi. Ang'o matimore sani? Kata odoko ni kansa to sani ng'eny. To debede ni ang'o ma oselokore momiyo kwana mar nyithindo kata kwana mag tuoche gi bedo malo mokalo? Ruth mani penjo gima ber kabisa nikech kansa sani ng'eny. Ji mang'eny madhie operation gi tuoche mag ich, tuoche mag kor, tuoche mar obong, mar wichgi. Bang' operation gima oyude yien thoth ne bedo cancerous. Koro ni kansa sani odhi mbele. Chon operation mang'eny ma ich ne en appendix. Sani operation mang'eny mar ich en ng'ato nigi ang'o? Kansa mar colon. Remo. Chon ji mang'eny ma mine ne bedo gi sida mar remo sama wuok mang'eny nikech ang'o? Gin gitiyo gi mag tablets mag family. Sani kichaka bedo gi complication mar remo, thoth ji mang'eny ibo winjo mana ni ng'ane noyud ni nigi kansa mar kar nyuol. Koro gigi timore makata nyithindo nikech ngimawa osepogore kabisa. Ngimawa sani opong'o gi chemicals, watiyo gi chemicals kabisa. Joma mine, gik ma iwicho sani gik mimadho. Iyudo ni kata joma mine sani metho kabisa. Iyudo ni ng'ato nigi ich to pod madho kong'o. Ng'ato nigi ich to pod tiyo gi fuoto ndawa. Ng'ato nigi ich to tiyo gi chemicals e dende mang'eny malich. Chiemo mwachamo be sani iketo e fertilizer ma ok organic manure. To fertilizer gi chemicals donjo e dendwa. Koro gigie ka nyathi nitie ich kucho to dongo. Complication nya bedo mang'eny nikech ginya interfere gi growth ma normal mar nyathi. Ginya timo gima wacho ni mutation, ni gi change speed ma bat ni dongo. Fuondi ni onya koro wigi fuonde no nikech wa interfere, our body sano chako mana chalang'owa. Sewage opong'o gi chemicals marich, chemicals marach, mabeyo be nitie. Yath. Gima wasani en gima mar yath. Yath thiedho dendwa lakini yath no be timang'o? Chemicals go gichenjo kaka dend dhigo. Koro en gima ok wanyal wacho ni wanyalo weyo. Ten nani onego watime in moderation. Koro mae miwa no ka kansa gibedo mang'eny, complication gibedo mang'eny. Nikech kansa en tuo ma agi gima oko ma influence dendi. To wan gi gik ma influence dendwa mang'eny kabisa. Daher mondo mi kawe thuolo matin kapok achako somo ote machuok kata SMS kotenre kod gigo mamine kata jonyuol mawuok e gwenge mag Siaya, Kisumu onego bedni bedo godo motang' kata ng'iyo matut mokalo kuom nyithindo. Koro Siaya gi Kisumu wang'e ni kuondegi ka nyathi iye duong' to thothne waparoga ni nyathino nigi ang'o? Gin gi worms e iye. Koro thothne imiyoga nyathi tablets mag deworming mana achiel. Mago mag njofni? Mar njofni. Nyithindo mang'eny wacho ni gin gi njofni omiyo iye kuot. Mar ariyo nyithindo mang'eny osebedo ka igi okuot waparo ni gin gi kwashiorkor. Tieni nyathi imiyoga miya nyuka mang'eny gi kuon. To mano ne ng'eny kabisa tinde onge. Koro gik ma kamagie omiyo lakteche ok samoro parga ahinya ni onyalo bedo tuo ma kamano. Joma nyuol ok nyal paro samoro ni nyathine dende chal kamano nikech ne oseno ka nyathi osiepne moro nobedo kamano to nong'isi nikech nimiye carbohydrate mang'eny kata ne en gi minyo. Koro gini kachakore nyithindo ok winj ga rem. Worms be ka in go iyi ok iwinj rem. Kin gi kwashiorkor iyi kuot ok iwinj rem. Koro miyo gik ma kamage watemo paro ni gin gik ma ok onya bedo kansa. Nikech ji mang'eny ok nya paro ni nyarogno ma nyathi ma jahigni 5 nya bedo gi kansa. Koro jogi biro mana sama koro nyathi osekuot, nyathi osedhero, nyathi samoro nigi ol kabisa, rembe dok, en gi temperature, koro nyathi tuo kabisa. Koko wacho ni okay, wasepimo gigi te, wasepimo cho, wasepimo ang'o. Koro wapani wachak dwaro kansa. Dakteche samoro be ok ong'e tuoche gi mang'eny mabeyo nikech ng'e ni Nyanza thothne tuo mwathiedho mang'eny en malaria, typhoid. Koro ok wathiedh kansa gi mang'eny. Koro unless ni dhi e osiptal maduong' kaka New Nyanza
district hospital health center samoro dakteche makanyo pok opuonj kata ok ong'e tuoni koro ginya kawo ni en tuoche ma kawaida gi. Daktari nitiere kod penjo moro ka owuok kuom Lin openjo daktari ni en gi sister ne jahigni 15 to siko ywak ni iye rame to samoro bende iye no kuot. Kopogore kod kuot, ijno samoro ridore matek mokalo. Shida nyalo bedo ang'o? Kolero na kosedhi e thieth moro amora to wacho ni ich makuot en jahigni 15, ich ni ridore to samoro bende remo. Koro kansa ka in go kaka kansa mar nyarogno ni en gima medore. Omedore. Koro kawuono kineno ka ng'ato kuot ni chako medore Ahinya nyathi to bedo motegno ochako rame. Tuoche mag ich ng'eny ga kabisa kaluwore gi tuoche ma ich nyakel gi chiemo, tuoche ma ich nyakel gi gik mang'eny kabisa. Omiyo ka ng'ato nigi shida mar ich, mokwongo nego dhi osiptal mondo laktar opime mondo cheke ong'e ni ang'o madhi mbele. Nikech wan gi tuo moro luongo ni irritable bowel ma en injo ka irami arama samoro kichiemo to rami ibedo gi gas mang'eny, mano samoro ok en kansa, en tuoche moko. Penjo machielo bende wacho kani apenjo ni anyuolo to kidney otuch, mano bende nyalo bedo kansa. Ok ang'eyo ni onyuolo nyathi to yud ka kidney ne otuch koso ondike andika kamano daktari. Ok ang'eyo kinyalo jase koso? Kidney nyalo tuch, onyalo tuch nikech tuoche moko. Onyalo tuch nikech kata kansa nyalo medo tuch, koro onego odhi mondo ochek nyathino mapim mondo yud ni to ang'o marach kabisa mamiyo kidney nyarogno no bedo matuch. To ta kansa nyalo dongo matuch i nyarogno. En mani koro kinyalo wacho ni kansa nyaka tim diagnosis ma yud ni en kansa. Kabisa. Sache ma itimo diagnosis ma yud ni en kansa no nyakwara Muge Jwang dwa her mondo muwinja ni to seche ma nyathi osebiro kod ranyisi kaka magi, ineno remo e lach, nyathi dende chwakore, nyathi wito ndhadhu mar chiemo kata appetite, nyathi iye kuot ahinya konchiel kaka ni pimonwa cha, nyathi nitiere kod lokruok korka duong' ne, itimo diagnosis na koso ibro ng'i ang'iya kama tiwacho ni ma anyaka bede ni en kansa mar nyiroke mar nyathi. Koro kos nyathi osene to osepim gik moko kaka njokni, osepim gik moko kaka tuoche moko malaria, nikech malaria gerego be nyalo kelo tuoche makamago. Koro mago nyaka pim mokwongo. Kosepim oyud ni mago onge, nyithindo gi onego orgi kaber hospital maduong' kaka New Nyanza, hospital maduong' kaka Makisi, hospital maduong' kaka Homa Bay mondo onegi gi laktar mar nyithindo miluongo ni pediatrician. Osiptende gi ka nyithindo gi odhiye to kata mana ka en hospital mabet tin, ka gin gi picha mar ultrasound, picha mi kata ka ji nigi igi odong ing'iyo go nyithindo iye, picha no ka ng'ama ong'e time maber nyalo ng'isi ni nyarogno no ok en nyarogno makare, onyalo bedo gi tuo mar kansa no. Koro gimokwongo timo en picha mar ultrasound. Picha no nyalo ng'isi gik mang'eny, manyalo ng'iso ni ich ni nyarogno ni nigi gimoro ka. Koro kosetim mano itero ir laktar. Kosetim laktar koyud ka pod kaluwore gi stage, gin stages 5, koyud ni inyalo gole, thothne itimo ga operation migolo kama nigi kansa nyarogno nigi kansa no, aeto ipime aeto koka imiyo ji thieth. Yes. Koro nyaka pime mang'e ni en kansa koso ok en kansa koka inya thieth. Lakini samoro be kotim ni picha mar MRI, picha maduong' ma en nyathi nyaka ket sindan e lwete ma nyathi ninde, inyalo time. Nitie kaka MRI no chalga manya ng'isowa ka kansa en kansa, kata kapok otim ang'o pok ogole modhi mopime mong'e ni en kansa. Nikech MRI no kotim, nitiere science minya nene MRI ma ka laktar ma somo MRI nigi experience nyanya ng'isi ni ma en kansa mar nyarogno ma nyithindo. Koro nitie kuonde pinje ma kaka mar jo Amerika geriko, lakteche moyiedhore nyalo ng'iyo ang'iya MRI no mang'isi ni ma en kansa no, ma nyathi chaka thieth ma kansa no duoge mapiny gi yath mar chemotherapy koka igole bang'e. To korwa koni thothne wahero ni mondo wang'e ni en kansa no adier koko ok en adier, mitimo ni operation magol kinyalo gole. Ma en safar ma bende ok yot ahinya. Tuo ni nyaka ka nyathino yud nigi tuo ni en safar maduong'. Thieth ok en matin, to thoth thieth kaber kabisa kata koseyude New Nyanza nyithindo mang'eny ioroga Moi Teaching Referral ma Eldoret kata Kenyatta National Hospital kata Gertrudes e kuonde mithiedhoga, nikech en thieth malach to kendo dwaro lakteche ma nigi experience maber e thiedho tuoni, nikech en
nyithindo mondo mi chemotherapy ok en tich mayot nikech nyithindo nyalo bedo complication mang'eny. En chemotherapy ma imiyo ji haraka inyodo kata week ka week molo kaka ma joma dongo miyo ji dichiel kuom higni 3 dichiel kuom higni 3. Ok ang'eyo ka nitiere mana kaka nipimonwa cha ni lifestyle to en kaka ji duto te odak. To thothne iyudo ka tuoche ma sani ma kansa en kaka wadak kaka wachim kod weche ma kamago. Atemo paro Dr. Primus ni nyathi ma ja higni 5 lifestyle mane mwanyalo wacho ni nyalo kete e kidieny mamalo mar yudo kansa ni. Lifestyle mar jonyuol kane pok omakichne kose makichne ang'a timore tok nyithindo mage mantiere kod thuolo mamalo kata mantiere kod higher risk mar bedo kod kansa ni. Koro lifestyle no timore ni lifestyle mar joma minogo. Mar jo mamin wuon gi min gi to ma kabisa en mar min gi nikech min gi ema dhi ting'o nyathi to min gi ema nyathini be dhi dongo iye kanyo. Yes. Omiyo kapo nono ni ng'ato en ng'ama miyo ikori ne bedo mapek kata ikori mar yudo nyathi, nitiere gik mang'eny mokalo ma nyaka iloke kit ngimani. Ok owacho ni koro nyathi ok nyal bedo godo, to nyathi pod nyalo bedo godo en mani koro iduoko thuolo ne chien mar bedo kod kansa kaka mag nyiroke ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Aneno ka sauce romo mondo mwayudie yueyo ka wayudo weche manyien e yo machuoka. Ka ngwaduogo to wadhi online mondo ka nitiere kod penjo moro amora go simu mondo mi penj laktar. Seche mwaka yueyo no bende inyalo oro ote machuoka e namba mar SMS ma en 23600. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Mondo miyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Kata ko chadir kawuono gimoro mara marach meni setimo ka ok apar ni biro lokre. Onge gimoro mara ma ni biro loso kae bendi winja. Ibana timango. Atimango? Nyisa atimango. Anakwayo nuwo mos. Owinjo koko ka wanie. Dol mana winjo oko kanyo. Awinjo ka gimen mar Sanju gi Pari. En ang'o momiyo gin gi dhaw? To bende gin pok giromo ga nyaka nene. Rajiv inwa rekoda. Ang'eyo ni jaricho Pari.
Sanju. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Jo-Kenya ma kwan gi hao milion 2 nigi midhiero mar kech kaluwore gi lal mar koth ma okelo oro e moko kuom gwenge. We have seen elections has become a cancerous issue in East Africa from Tanzania, and now we're going to Uganda in January and back to Kenya in 2027. Riwruok makedo ne ratich oganda oyango ni yiero madundo nyocha ok otim e yor ratiro kod adieri. Tend riwruok jodong Luo obedo gi lalruok e wi siasa, telo kod dongruok makaluo, kendo yiero Injinia Philip Okundi ne nono wach mar tero kambi nuclear Siaya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Primas Ochieng wang'iyo kansa mar nyithindo mano mar nyiroke. Wayaw lainde mag simu. Penjo mora mora ma inyalo bedo godo kotenore kata kotudore kod twagni bed thuolo mondo mi igo simu nikech penjo eng'eyo kia bende kelo chandruok joluo nogongero. Daktari nitiere kod penjo openjo kacha ni nonyuolo nyathi to yie okuot to rame kane otere hospital to nowachne ni tuo choke. Debede noluore kod tuoche mag kansa. Debede ni ang'o kodo iye to yerame kaka timore ni. Mano nyathi monego timne picha mar ultrasound mondo ng'in tang'o momiyo iye kuot. Nikech picha mag ultrasound gi ng'eny kata mano osiptende wa mag machon luong ni district hospital kata mana health centers moko ni kode, omiyo en adhi kanyo ting'iyo i nyathi, ikawo lach nyathi pimo kanyalo bedo gi remo. Mago nyalo ng'iso ni nitie gima dhi mbele ka. Katek to nyathi onego ter osiptende maduong' mondo onenige gi lakteche miluongo ni pediatricians mondo ong'in tang'o madhi mbele. Penjo machielo wacho kacha ni en ang'o made watim mondo mi wageng' tuono mar kansa ahinya kuom nyithindo nikech ni sipimonwa kacha ni kele thothne biro kod lifestyle mag jonyuol ahinya mag joma mine. Koro mano gima joma mine onego tim. Ni ngima wasani ngima waloko ngima kabisa. Onego water ngima e yo mos. Nitie gik mang'eny matimo ma miyo ngima wabedo at risk of cancer go. Chiemo nego wang'i, yedhe mwatiyogo, modhe mwawichorego. Kar moth mwawirorego kanyo makama kaka wie simb Julia. Julia, hello, penje laktar. Hello. Julia. Yes, doctor. Machiegni. Daktari winje? Ya winje. Hello, Ruth. Wawinji Julia machiegni? Ma Julia ka. Apenjo ni. Dhi nyime? Aneno gi jo moke tuo. Ineno? Tuo ma daktari matindo no. Okayud Julia maler. Julia inyalo ng'ado simu kaeto igo kendo mondo mi daktari oyud penjo ni e yo makare. Daktari kane pok adhir Julia ni nyisowa kacha wach mag lifestyle mag joma mine ahinya, chiemo ma joma mine chamo, kaka joma mine odaka. Ne imake kar modhi ma joma mine okete dendgi e yor chiemo koso e yor piendel e yo ma e yor piendel mondo nitie joma tiyo gi modhi. Daktari ayudo Julia kendo. Okay. Anyalo kosi Julia. Timbele gi Julia. Julia machiegni kendo. Julia. Akwayo producer na mondo mi okauna penjo Julia kaeto mondo mi ochwalnwa wayud kaka wakonyo sabende. Ni wacho kacha modhi ma iwire del. Mulwa ka daktari. Koro modhi miwire del gi sani nitie modhi manigi chemicals miluongo ni mercury. Magi modhi ma kikete dendi to kin rateng' tibedo kaka mzungu. Modhi go ok ber. Nitie moko moting'o chemicals miluongo ni lead. Koro chemicals gi ka gidonje dendi to gidonje i dendi gi chako wuothe rembo. Koro ka koke ni imako ich. Sami mako ich no cells mag nyithindo mar ng'ama dichuo gi mar mama riwore to gi divide speed kabisa maka
chemicals ma kamagi odonje to ema affect mag gik manyalo kelo complication kata cancer kuom nyithindo koro nyathi minyuolo to cancer ni neno osechakore kuome kata in iwuon ng'ama tiyo gi chemicals gi imbe iketo dendi at risk nikech chemicals gi ginyalo mi bed cancer yo mayot kabisa to chemicals sani ng'eny koro miyo nyaki Vaseline pod motang'ini Vaseline tinde ji oketo bathe modho kaka Vaseline go petroleum jelly mago modho maber ma very safe mang'eny matiyo kata mana mar wich e del gik maloso mondo wang'ire maber go gigo ni complication mang'eny kabisa Nyakwaro Mugejo ng'ageno ni winjo wechego ahinya nyithindo manyiri mapoda samoro pok yudo nyithindo ato ntiere gik mang'eny ma ikete dendi samoro iketo kong'o mang'eny ndawa mang'eny yoyo gik moko kaka shisha chemicals mokete del mang'eny daktari pimonwa ni nyalo kelo chandruok matin daktari Julia ne wacho kata ni choni ntiere tuoche aina ma wawuoyeni ma nyathine nyalo kuot ne nyalo rame kod weche makamago ni rwayo nyathi ma nyathi diew kato gini ne rumo debedie ni dobed mana ma ato loko mana kite koso mano ne nyalo bedo chandruok mopogore kod kansa mano ne chandruok mopogore nikech wakwa eroga ni ka nyathi nigi kansa mar nyarogno ni rwayo iye mang'eny kabisa rwayo no nyalo miyo kansa na wuok kama entie no modonj otimang'o odhi kuonde moko koro kwadwaga ni nyathi ma oyudi ni nigi kansa mar kata gimoro amoro kote iye ni koro irwayo nyalo miyo itimang'o igolo kanyo ma ike iye kuonde go koro ok ber ahinya emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar wechego inyalo mana ng'eyo ka ruecho ma sate ok ing'eyo ni rwayo ang'o seche miruecho no inyalo bedo ni ke to konego ni obedo kamano daktari thieth mar kansa ni pimonwa kata ni onyalo bedo kaka thieth mar kansa mora mora chemotherapy kod weche makamago ok ang'eyo ka ntiere pogruok e thieth koso pogruok e thieth ni chemotherapy ma nyithindo imiyo gi kuom ndalo mabor kabisa en gima nyadhi dweche 6 samoro dhi kata nyaka higa 1 koro chemotherapy no itime koro kansa ni mar nyarogno mar nyithindo inyalo gol koro kaluwore gi stage ken stage 1 2 inyalo gole nikech mano ng'iso ni en mana kar ang'o kar nyarogno kanyo igole kosegole aito lakteche ma iluongo ni pathologist ng'iyo kako chal nitie moko maonge thieth michak imedo gole no kende osechange nitie moko ma gole no kosepime boyudo ni onyalo duogo kendo mano imedo e thieth thothne imiyo giga yath miluongo ni chemotherapy mikete lwet nyithindo koseket mago aito bang'e kamano gole no imedo moko stima mar radiotherapy thothne watimo gi kuom wige 2 kata wige 3 bang' mano ochak imedore gi sindan ma sindan no nyalo dhi ma kata chop higa 1 moko ka koro osechopo stage mar 3 ma koro osewuok kata sama no igolo timo operation no to ong'adore ma iye cha owuok molandore e nyathino mano inyalo mi chemotherapy mokwongo mondo kete mobed matin koro stage 3 kanyo bang'e koka laktar dhi migole kosegole kendo imedo chemotherapy atichak imedo radiotherapy koro gima wacho ni kansa ma nyithindo no mar nyarogno en thieth 3 kuom nyithindo mang'eny imiyo gi chemotherapy igole kendo itimo ne operation kwa yudo ni en stage mar 4 mosewuok e nyarogno modhi nyaka boyo pod inya thiedhe ni mondo change kansa mang'eny kosewuok modhi kama chielo ithiedhe mana mondo igaya kae wanya thiedhe mondo change nikech nyithindo mang'eny nyalo chango ma gino rum koro mano imiyo gi yath mar lwedo miluongo ni chemotherapy aito bang'e chak igo gi picha kapod oyudi laktar nyadhi matimo operation magol gima ntiere boye no mochak gol kar nyarogno aito bang'e no chak imedo stima miluongo ni radiotherapy koro thieth luwore gi stage ma en go to gi fuonde ma dhano mose mudo to gi state ma nyathi ka nyathi otegno inya miye tuo mang'eny chemotherapy kuom nyithindo mang'eny chemotherapy tiyo kuom gima beyo molo kuom joma dongo kendo tuo gi ahinya kaka tuo joma dongo nyithindo mang'eny nyalo tuo e ndalo 2-3 to bedo mang'eyo chemotherapy kuom joma dongo ohedo ka olo joma dongo kabisa nyithindo ko ol ahinya nikech the doses mag tin to nyithindo be chemotherapy mimiyo gigo
ok en maniga a lot of complication kaka kuom jomadongo. Kanye manadwa penji to koro nyithindo ma pod yom, nyathi ma jawa higni 5 ka dhi piny ka omiye chemotherapy gi radio, samoro otimne surgery, donge gini nyalo hinyo nyathini mapiyo piyo kata nyalo ole? Kata kamano iwacho ni doses ma imiyogi en dos man piny, kato dend nyathi be nitiere kaka react maber molo ng'ama duong'. Moingo dend ng'ama duong'. Nyakora Moge Jwang, Dr. Chieng' wacho kacha ni thieth luwore kod stage ma oyude kansa ni. Antiere kod picha moro maber ka manyiso stages mopogore opogore, to mondo mi itudi kaka ne daktari wacho weche mag thieth ma e kaka kansa no donjo e nyiroke mag nyithindo. Ka ineno picha mantiere buta koni, ineno stage achiel ma pod en kama tin. Stage mar 2 ma daktari wacho kacha ni nyalo thiedh kod chemotherapy kachiel kod operation. Aito koke medo radiotherapy. Kaito stage mar 3 kineno picha no kinyalo nene maber Nyakora Moge Jwang, ineno ka koro osekuodo inyarog, osepong'o inyarogno, koro dwani mondo mi owuogi odhi komachielo ma bende osechako landore. Stage mar 4 kinyalo neno picha no maber, koro osewuok e nyirogno kanyo kendo osewuotho odhi e fuon mopogore opogore. Koro thieth luwore kod kama ojuke godo kabisa. Antiere kod wach machielo kawuok kuom Lavenda, owacho ni penj na laktar niya iyo osebedo ka kae kabisa, onyalo kae kata week to odogo lal kata for 1 month to chako duogo, chandruok nyalo bedo ang'o? Lavenda ok en nyathi to kata kamano kelo penj laktar. Thoth ji mang'eny mabedo gi tuo ma samoro ginya bedo gi sida mar ulcers kata ginya bedo gi sida miluongo ni irritable bowel syndrome. Irritable bowel en chalo ni igera ma en achala mach seche te. Ithiedhi, ing'iyo ameba, ing'iyo tuoche gi onge. Ameba be tindo dok matin nikech pi matani watiyo go ler ikete chlorine, kata mana typhoid odok. Koro thoth tuoche mag ich samoro gin related to chiemo. Koro onego dhi mondo pime maber oyud nang'o ma chande. Thoth nyithindo daktari mana kaka ni wacho cha ni kata odoko ni miyogi doses matindo mag thieth to pod nitiere kaka gini chapo dend, gire kaka jonyuol onego be ni ritogi mondo mi kik gini hinygi ahinya reaction mag thieth. Chemotherapy en tuo mar kansa luor mang'eny ma ji nigo en thieth. Thieth ema omiyo ji oluoro tuo mar kansa kabisa. Ji ok oluoro kata kansa no wuon, to thieth, nikech thieth no inyalo chake kin ng'ama otegno mingima, to onyalo mi bed ma tuo mokelo ni tuo moro miluongo ni side effect ma en onge yadhe maber. Side effect no kata en onyalo teri Sayun. Koro miyo mine mang'eny kuwinjo ni dwa mi nyathine mohero mapod tin cha chemotherapy giluoro ga ahinya, gibedo gi luor kabisa. Moko kata mna ponde ward wuok malal nikech ong'e ni kaka oseneno ji wacho wach chemotherapy, nyathine ok odwa neno dhi chandore gi gik makamago, ni nyathine ng'ok, nyathine bet matuo, immunity bet, nyathi ool, nyathi ok nya chiemo. To sani chemotherapy miyo ji sani opogore chemotherapy mane miyo ji chon. Chemotherapy ose improve ni side effect mang'eny mantiere sani tin, imiyo ji yedhe mang'eny mabeyo manyalo miyo side effect bed matin. Omiyo ji mang'eny ma sani timo chemotherapy, iyudo ng'ato nya time to pod dhi tich. Yudo chemotherapy kinyne na tich kawaida. Omiyo kik joluor chemotherapy, yedhe gi matindi itiyogo to kendo yedhe gi tinde gin very safe. So safety ose improve kabisa. Kore center maber onego bed ni chemotherapy laktar onego kel mama mong'isi gima dhi timore, side effect, oketi kaka gino botimore. To kendo gima duong' kabisa en ni sama nyathi kata ng'ato yudo chemotherapy nyaka bed machiegni gi laktar mare, nikech side effect go nya bedo ma rach kabisa, kendo nya bedo gima can be preventable, to moko bende nya bedo ma mild. To nitie samoro yedhe mok dwa ni tigo kitiyo gi chemotherapy manyalo kelo gimiluongo ni interaction, onyalo kelo complication. Koro ber sama ng'ato nigi chemotherapy en in touch gi lakteche kata nurse matimo ne chemotherapy. Hospital onego bed ni ok en gima ji onego luor, to lakini onego bed gi very close to jok mamigo. Ok en gima ji onego luor, en mana ni daktari ne wacho kacha ni kaber to wabed machiegni gi nyithindo. Ng'i nyathi, non nyathi, mul dend nyathi. Kineno lokruok moro amora to tem matek mondo mine laktar kapo nono ni en gima nyalo dongo mopogore to juke kapok odhi mabor ahinya. Daktari aneno ka thuolo mayowa wang'wa. Wach mogik minyalo weyowa godo kotende kod twak ma kawuono en nang'o? Gima wanya wacho ni tuoche gi sani ng'eny, gimako nyithindo, gimako jomadongo. To bed laktar mar nyathini, bed laktar namba 1 mar nyathini, kik ibed laktar mosiptal cha.
e laktar mar nyathini. Kik ibed ng'ama konyi ocha ema nigi nyathi seche te. Imbe kiwuogo ga ot, bed gi nyithindo, ng'i kaka gichal, chek gi. Sami irwako nyathi lawno, mul dende. Sami iluoke, mul dende. Mulo dende nyamiyo gimoro no kukuote ng'ute ka, mami iyud gino kaka okachakore. To kik ibed gi luoro. Ang'eni ji mang'eny sami oluoro wach kansa. Kata kong'e ni gimoro kuot kanyo. To ni warite mondi, obro lal. Samoro ibo rito to kolal to karo dhiga mana mbele, omedore ameda. Erokamano. Erokamano nya daktari. Nagombo ni mondo mwagol twagni e studio ka ng'ato nitiere kod penjo madoher mondo omiyo penji kata modoher mondo mi med lero ne inyalo yudi kanye, kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko. Erokamano. An gi clinic kar Kenyatta to gi Fortis 9th floor room 910 to gi namba mar Fortis en 0704 368627. Anue kendo inyalo nuoyo 074368627. Koro onyago simo to yudo secretary to we message. Erokamano. Daktari yena mondo mi aduok ni erokamano makende kuom kawo thuolo mari ibi puonjo e chenro mar penj laktar kotenore kod kansa mar nyiroke nyithindo, ma bende inyisowa ni mako nyithindo mantiere higni 5 kadhi piny, obiro kod ranyisi mopogore opogore. To wach ma bende omora mitieko godo ni in kaka janyuol bed laktar mokwongo mar nyathini. Wacho ga pile pile ni in e japuonj mokwongo. Sani Dr. Primus onyisowa ni bed laktar mokwongo mar nyathi. Ng'i nyathi, check nyathi, mul nyathi, ka nitiere gimoro ma ichich godo tere mondo mi one laktar. Daktari, erokamano mathoth. Erokamano. Ne daktari marwa mana kaka sewachono, erokamano makende ne jogo mochung' ne taya, duol, ler kachiel kod pichni mag studio. Waduoko ni erokamano mathoth ne director na Bob Fula kachiel kod producer na Papecho Okoth. Erokamano nyameja. Ne in jahera mar chenro ni, kik wakawe akawa kambaka to wakawe kaka puonj magolo doke itwa mondo wabed kod ngima makare, nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo. Oriti uru masane.